omed mana ling jok modong koni omed mana wuoyo mano to mana kore mar mondo mi oneni giduto chopo kare. Penjo mantie sani maduong' en ni koth ichitega dhi Gachagua oko, ng'ama dhi kawo kare? Nitie kwan migoyo ni odong' e Central kata odong' Kenya madiere ka, kata owuogi otere oganda mamoro mondo mi oyude. Di iwachi yo machal nade kama koro ka ntiere jadek midewo madito moting'o Profesa Kithure Kindiki, Anne Waiguru koda Musalia Mudavadi. E kind ji mamoko moting'o nyaka Mutahi Kagwe, gin mana nyingi milieko ni jogo manyaka okare. Ing'eni kapoka duoki kuom jomi wakwano nago. Kamano. Tadwa na nyisi ni ng'eni, I think the president niga deep thought. Nikech gigi timore kanyura ko bedo gi lweny gi rawere manye dwaro mondo piny olokre. Ting'eni gima wilgo wadwa wil gi Nyasaye so much. Nyasaye nyalo bedo nkelo lokruok mare owuon kaka odwaro. And seche moko biro nwang'o ni gik moparo go ok bi timore. Maybe president nyalo change the system on how to govern this country from level makuni no ka piny dene. Wan ga pass political party election. Wan ga ni way forward mar Kenya namo. To way forward nyalo biro gather negotiations. Mi nyalo nwang'o it is not going to be okodi bedi yo moro ma ji paro ni koro iyiero kata na cabinet secretary mar interior. I would advise cabinet secretary mar interior no koma en gocha duong' kendo macha koma ka en ng'ama ong'e gima timo ten go good experts mong'e what security is all about. Nikech security jiwega nene mako ji gitero ji jela. No, that is a ministry monego bed no think well for this country. Keche no nego bed no tingo experts ma kila aina ma think to synthesize gimora mora to tero ne to they discuss with president. Keche is the senior minister apart from the deputy president. Gin gija foreign affairs. To Mudavadi has been a lucky man. I would say so. Mudavadi has been very lucky in life. Kata kani mo yere, udiorem, Jacomo Makobade, Jacomo Duoke, Udugo bedo deputy prime minister, Jacomo Kendo Karano, yere, running mate. He has lived a good life and a soft life. But luck is not always. And sani gimone go team ni podi anga chance. Gino ni go be ni gimi mana president advice. Ni Gachagua tigolo. But Bango Gachagua Kenya dibedo nango. Gachagua ero jopinyo makosa ni ogolo. Bango le Kenya dibedo nango. Koro Kenya duong moloyo names mi kwano gagi. Koro ka wana country madwa neno tomorrow. To koro ji duogo kendo bet piny go president. And I believe no president sani onego be no consult the church, onego be no consult elders, onego be no consult friends mage, both here and abroad. To watch you know, this is the position, to my current position, to my way forward. How do we deal? Koro, even a new system of government will come up from this arrangement. Nikech nobody knew ni jok mine no go Gachagua you would do it. Magana gin mpango mag Nyasaye. So kibiro kuom Anne Waiguru, she's also another lucky fellow. Nikech no the president not a riemb record, but she still survived. And obe okinen ga jani maber, ing'en tie ng'ato kaka ing'eni nyalo kuo buko to kutwi. To the intelligence to hold a different view from you. Kolo jomine anogagi tin gi manyalo kalo 11 NYS. Can NYS National Security Intelligence is to give advice. Temo miya wi anyisi